ng'anyo mar kwedo piny owacho bende ne odhi nyime counties ma Kaluo ka rowere county go ne owuok oko mar riwore gi jowetegi e medo sundo piny owacho mondo luwre gi dwaro margi. Kaka jafwambo marwa Ali Abich leronwa, ng'anyo ma kamago ne otim e yor kwe mopogore gi ng'anyo manokalo manokelo rakruok mapek e kind jopiny gi obila. Rowere mag jinsia counties mopogore ma Kaluo ne owuok oko mar bago ng'anyo mamuol mar kwedo sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto. Ng'anyo mane orocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth kuom kinde kaluwore kod luoro mane nitie. E kaunti ma Homa Bay, rowere ne ochako chokore kuonde mopogore boma ne okinyi ka giikore mar riwore kod jowetegi mamoko e ng'anyo mar kwedo piny owacho. Kamano rakruok ne obedo e kind rowere go eko kod kweth rowere moko mane cherore e boma ma Homa Bay ka gitemo thiro mondo ng'anyo ma kamano kik ne dhi nyime, kendo rakruok ma kamano ne oweyo ka nyamburko mane giseyo ni ne oting'o rowere go eko ne otogi kite. An kaka jojenzi ma Homa Bay watamore ka okiyapo mondo kik ji ng'any, latamore telo marach kendo ji nyaka chung' tir mondo otung' ratichgi mar adier. All the youths, all the Gelsis, no, all the Gelsis, we are urging you to come, all of you to come together so that we fought for this. Rowere go ne oramo ni gibi yie mondo twak obedi ka giwacho ni twak mosebedo ka dhi nyime pachoka mana jotele mosebedo ka winje ber ka jokanya to dong' ka hinyore. Ne oluong bipartisan talk. Bipartisan talk iyudo ka sitting allowance kende nen siling 300,000. Nyisa anena result mane owuok mar bipartisan talk nyaka kawuono ok wang'eyo. Owewa wati tijwa kaka youth. Nikech ma nation wa ok nation kia leaders. E kaunti ma Kisumu, rowere ne ochako chokore okinyi ma kawuono ka gibago ng'anyo mamuol kochakore Kondele nyaka e chuny bomano. En ng'anyo mane orocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth e boma ma Kisumu ka obila ne otiyo gi giro malongo wang' mar keyo jong'anyo go. Nwaneno ka teko noserumo ni jaduong'ni to baba nwaneno ko odwa miye stro gi pi mondo omed modho, omed dhi mbele gi gweyo mabeyo kwa nyaliye. Koro mokwongo kabisa wadwa nyiso baba ni gimano otemo wuoye about to mano wacho mana mare, lakini part marwa wano kwan kode. Jana waliwa tu kware na wakasema ni watu gani wao vijana kware ati kijana mmoja. Hiyo ni uongo. Serikali shuka. Kisumu tuogopi. Jenzi oe. Tunasema wenye waliwa kupale kwa kwari. Mimi namwambia Justice ifanyike tupate justice. Jong'anyo go mane oting'o bandera mar piny Kenya kod andike makwedo piny owacho ne ochomo kar jot mar jatend piny mani Kisumu kama ne giromi gi obila ma bende ne ogeng'ogi. An gima neno ni rach gi sirikal ni baba an sani kata kaber okanya dhi school bwana. Okanya dhi school ka winjo nyini kata kamana kadhi ponjo tima kata mana tich mitimo ni en 200,000 na gol kanye. Wawinjo matek. Gik manwanyieo bana gidao malesa ni bana gigo shoot bana. Life noma bana an mane gima nyawacho. Damano wuoga ka nogolo jogogo en bo soya yien ko pudh gi tiende. Nyiso ni yien joso dong mayor. Koro gimone baba ne wuone ni ji nyawuoyo onge. Bende kaunti ma Migori, rowere masanja mane owuok oko mar bago ng'anyo mamuol ne okodi na paya kata moke mach kaka yande ne kinde ng'anyo mokalo. E daraja ma Migori, rowere mane owuok oko ne oneka tugo pecha jowale chunya paya ka giramo ni onge twak mabiro dhi nyime e kindgi kod jatend piny. Jopiny ni endara suguli madhi mbele malung'unge. Watimo ma kwanyiso sirikal ywakwa kaka joma tindo manyocha wasebedo kwanyiso gi chien kocha. Koro rito ni mondo obedie tim mano pok waneno ka gitimo. Wan kata mandamano moketo wagoni ok wadwa ten mochuno wangi mandamano. Kaka king'iyo Migori kaka wuono kwa wang' ndara. Watemo ni mondo owinj wachwa. Onge gimoro amora mwanyalo timo ni en mana ringo ng'wech koni gi koni ni kwa wuok ni wadhi tich en mana ng'wech. Gik mwawinjo ki Ruto president owacho gik mok nyal konyowa. Pek mar ng'anyo ma kamano to ne okone e kaunti ma Siaya. Ali Abich, Ramogi TV.